Apisas mag okwach kich e kaunti ma Kajiado koro timo nonro ewi miyo moro ma ne ogo gi kidi bang'e to ne oroch ratiche mochwe onege. Kaka jofwambo marwa Efi Nyakili lero, wede Nduko dwaro mondo mi sirikal otim nonro kendo mak achije manyalo bedo ni notimo timno. Pod en wach momako oganda gi buok, wirani en yo mane ma Agnes Nduku ma jahigni 56 nogo wiye gi kidi kendo roch ratiche monege. Nonro ofwenyo ni tim makochni nyotimore e kinde ma Nduku nyodhi ot to kuo kar math moro e gwenge ma Annex County ma Kajiado. Mimi niliamka asubuhi nikasikia kwa plot watu wakisema kuna mama ameuliwa pale. Si nikakuja kuangalia, nimepata mama amelala, amevuliwa nguo zimefika hapa, hana chochote, ameripiwa, alikuwa amegongwa na mawe. Ameripiwa, ametolewa nguo zake sandani, ameweka upande wa kushoto. Hii upande wa kushoto. Pata kichwa imebondeka katikati. So ni kama alikuwa amegongwa. Ilikuwa serious injury. Kaluwore gi joneno, Nduku nyothuth nigi wuotho mar ni nyomer, chal manyo miye pek ma wuotho nyaka kare mar dak kendo chune ka oyweyo e bath apaya moro. Kidini mapod nyontie kama masira no nyotimore, wachore ni ema nyogo godo Nduku. Na hili jambo limetusikitisha sana, hata tukiwa kama wakina mama. Ukimtuma mtoto dukani jioni, aswa awe ni wa kike ni wa kiume, tunakuwa na hofu kubwa na wasiwasi. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie na tunaomba ulinzi wa kutosha. Na amefanyiwa kitendo ambao si kitendo kizuri. Mama kama huyo si mama ambaye unaweza fanyia kitendo kama hiyo. Wede Nduku koro dwaro mondo mi piny owacho odonjre maneno ni oyudo ratiche. Gimedo bende ni noonge kod ywaruok mora mora gi ng'ata e gwenge go kendo chal makama podo mako gi kod buok. Nasikia kuchungu kawaida tu, lakini nile tutajua bado solution gani. Nimepokea kwa uchungu sana kwa sababu mamangu ni mtu mwenye hakuwa na mambo mingi na watu, hakuwa muongeaji sana. Ni mama mwenye alikuwa mpole sana. Sasa hata tumesitikika sana kupata hiyo, kuona venye ametendewa hicho kitendo chenye ametendewa. Kochopo sani, ringre Agnes Nduku ni kar kano ringre ma Kajiado Referral Hospital kirito chenro mar bero. Obila kata kamano podhi nyime gi timo nonro maneno ni achije mitudo gi tim makochno omaki kendo kaune gi okang' mager. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Joked ne ratich oganda onyiso luoro